wanafaidika kwa njia gani? Oganda makedo ne aluora ma akata ne kedo ne ler mar aluora kod lokruok mar kor lwasi koro kwayo piny owacho mondo mi oket e tim chike mag rito aluora kod rito lwasi makare, ka bende gikwayo oganda mondo mi okaw okang' mar bero aluora ka gin giwegi giketore opara manyime. Mabire kinde ma kampen maduoko chien liet mar kor lwasi kata global warming koro ochuo chieng' e piny mangima, ka ma piny ngima ochano kawe okang' mar duoko chien liet mar kor lwasi olor nyaka higni 5 kochakre midhiamo manyoro. En kampen mokelo kanyakla pinje mopogore opogore ma ochokore e boma ma Kisumu. Campaign mo timo kawuono iluongo ni Let Lake Victoria Breathe Again. Campaign ni itimo kod organization miluongo ni Kisumu Environmental Champions. To odwa create awareness ne impact mar climate change in Nam Lolwe. Environment to exist on its own, then mano manishani ntiere problem mawadi encounter mbele kae. Mano momiyo we are coming together mondo mi wa urge jite watim timbego manyiso hera mawango gi masi mawango koluwore gi environment. Waseneno timbe matimore kaka cutting down trees, which is not favorable to environment. So we urge everyone to do mondomiotim climate justice practices ma kaka pidho yiende, ng'iyo kaka chafu bedo environment mondo wa dispose gi responsibly